Kata aoche ma wan go kuma ji nya time fishing, wase environment osebedo ka nikech industries ma wawacho gi gin gi pollution moko gitere pi to moko dhi e muya. Madhi e pi gi they end up in the large water bodies, to ka gidhi kanyo gidhi nego rech mantiere rech e nam, mantie donge? Pi gidhi nego kata chiemb rech mano plants ma dongo e wi pi ka gidhi medo ketho. Koro iyudo ka food security cha pod medo lal. Blue economy motimo koka fisheries, iyudo ka jowa be koro end up ni onge tich moro amora nikech kidhi e nam idwa dhi lupo, onge. Wach ma kamano osekelo kata mana midhiero. Inyalo kata mana paro higa ni higa mokalo. Kwa ng'iyo kata mana blue economy, wang'i kata mana nembe wa. Nikech gwenge magwa mag Nyanza, yuto magwa bende wuok mana ei nam. Donge kotenore kod weche mag nembe. Nwaneno kata mana ka rech bende osebedo ka tho, githo kaluwore kod iwacho ni lokruok mar kor lwasi bende mana timo kata rech mopogore opogore mana nitiere cages notho. Kwan mag rehe mathoth. Tiyudo ka kelo hasara kabisa nikech nitie jowa mokawo pesa o invest ni gin gidwa timo fish cage farming no. Ka ng'ato okawo pesa ne to otero kanyo to pesa ne lal nikech arit nikech aluora chal mar aluora piny ni nang'o. Kamoro to be en ni wach forestry gi wildlife and tourism. Kenya as a whole, tourism is our greatest foreign exchange earner. Tineno ka wanyama Le. Le tho e bunge. E bunge iyudo ka seche moko iwacho ni kwan mar liech nikech jok mabiro mang'eny gibiro Kenya ging'e ni kabiro Kenya tadhi neno Big Five. Tiyudo ka sani nam, kwan mar liech mane bungu, kwan mar liech mane parks wagi odok piny kabisa. To seche moko ok apart from poaching, en mana nikech lee gi be koro onge gima gicham nikech ka oro odhi malach iyudo ka zebras ka otho. Gin bende githo. Simre ka otho nikech gionge pi, gionge chiemo. Koro it affects kaka wabiro operate nikech koro ere kaka wanya yudo pesa kaka piny mar Kenya. Kiduogo ing'iyo korka forestry, forest cover wa odok piny kabisa to ineno ka sirikal temo timo mass afforestation mijiwo jopiny ni kila ng'ato tem ane ipidh yiende. Ne waneno ka mago ne timore ndalo Moi, ka kila ng'ato inyiso ni ukikata mti moja panda mbili. Taneno ka mane campaign monego bed ni waduoge kaka jo Kenya moso king'iyo forest cover kata e pinjewa ma kaluo odhi piny kabisa. To gimomiyo odhi piny, apart from ni ji ng'ade dwa uso maka, jok moko be ng'ade nikech kaka population mar Kenya dongo. Ndalo cha ne ji ne less than 10 million. Sani 140 million plus. Kochopo the next 10 years, by the time ikendi ichak itimo census moro, yudo ka namba no bobedo noidho. To oidho to land ma wan go tin. Koro iyudo ka population, the human population, chako donjo e bunge, ng'ado yiende mondo giyud kama gisetole. Koro sirikal dwa timo nang'o mondo make sure ni ng'ato ka ng'ato nya pidho yiende. Kata ka ok ginya pidho, to campaign mane ma sirikal nigo mondo wamed kwan mar yiende e piny ka. To nitie gimoro ka kendo ni there is also the digital space madongo. Ka wadonjo e wach mar digital ni, yiende gi wadwa monitor gi nang'o? Kaka ing'e ni forest ma kama kama kata kiwacho ni kawuono wadhi Homa Bay. Nitie campaign mar pidho yiende e places mantie Homa Bay. Homa Bay ni wapidho gi wabo monitor gi nang'o? Ng'awa gini manitie in charge, jopiny mage moket kanyo mabo doyo yiende gi nikech Mabo mondo olo gimoro kata pi. timre maber. Ka seche ma koth ok chwe, yien gi dwa no olne pi. Dwa no dogi, dwa no mednegi manure mondo lek ma president nigo ni in 7 years forest cover cha owuok e 3% wachopo e 20%. Nikech gima awacho ni carbon cha kaka inya deal kode en wach mar ni upidh yien nikech yien gi kupidho to absorb carbon dioxide to tiyo kode e loso greenness no. Koro itemo konye kaka to en onyalo mani- tiyo gi muya muya ma bende mochido wuok e no. kembe ma marego kata mana mwandu mopogore opogore. Kata mtokni maringo e ndara gi carbon emission ni kanyo. In as much as wacho ni Kenya ka to pod pok wachopo ceiling, pok wa hit kama oket malo cha ni nyaka carbon emissions wachachope nikech industrialization wa pod ni piny matin. But kanyo ema kendo chako kelowa ni wach climate change ni wanya tiyo kode nade mondo wayud pesa moko e Kenya ka. Koro kanyo terowa kar carbon trading. To waneno ka sani higani mana dwe mokalo ne nitie bill mobedo introduced e parliament. Gitemo amend Energy Act mondo giket factors mag carbon trading. Ere kaka wanya uso nafas ma wan go modong' nikech yudo ka pok watiyo gi marwa level piny oketo the international community oset ne kila piny e piny ni inya tiyo gi ka inya emit carbon emissions nyaka to this level nikech kaka awacho gima gitimo kocha dhi affect wa, gima watimo ka dhi affect gi. Ma koro piny ka piny nyaka ketne standards maggi. Donge? Nikech kowe kamano to nitie jo China gi ni they are big industrial countries, gibo tiyo kode moloyo, to ka gitiyo kode moloyo effects go bedo felt worldwide. En mana ni Brenda bende paro ni piny Kenya osechopo kama okang' ma bende wanyalo kata mana uso carbon. Ka iwacho ni carbon trading. Bende kata mana wantiere gi kembe maloso mwandu mathoth ma bende emit kata mana carbon moromo. Kembe to waonge go manya chopo. Koro kanyo nafas kuma nikech ok wachop kumoketnwa ni nyaka wachope cha. Wanya uso nafas wa ma wan go kani. To iyudo ka carbon trading and it's a very big thing now. Nikech koro inya use ne jo China, inya use ne jo America, nikech gin gisechopo margi ma gikadho. Koro limit gi no, inya uso ne limit ma pod odong' ni. To apart from mano kinyiso ni use mar mondo mi samoro kata mana dadi mandala chang'e. Kiuso kata mana carbon space ma untiere godo, nyiso ni koro uso thuolo mano mar gero kembe mamoko ma emit carbon. Yes. To in exchange for something. Nikech iwacho ni kaka ing'iyo chikewa sani pod e waonge gi framework moro malong'o mar regulate kaka carbon ni onego bed ni use, to kouse to sirikal yudo adi, ng'ama use ni yudo adi, nikech koro iyudo ka chike mokel manyien gi okelgi kamano to idwa ni waket platform ni kiuse as a private entity. Sama iuse no, iuse ting'e ni en muya mantie malo be. Community mantie around ni dhi benefit nade? In kaka individual idhi benefit nang'o? Gima waluongo ni incentives mag jok ma run kambe gi mag privately. Incentive mane mimiye mondo tem oti gi carbon matin, mondo tem orit aluora mar kor lwasi no. Odwa rite nang'o? Idwa konyo jogi nang'o? Koro kar carbon trading kanyo chike biro manyien. One of them en amendment to the Energy Act mondo giket platform no. To nitie kendo carbon trading act ma be osebedo proposed en e parliament sani. Mapani jotendwa onego bed ni ging'iyo impact mantiere no ahinya mondo wane ni wasudo nang'o to private entities ma wadwa miyo nafas mar uso gini gidhi use to ka giseuse to japiny ma Ber ordinary mane dwa ma dwa japiny tiyo dhi nang'o? yudo? Yeah. Aparo ni mano.